Each party shall bear its own. Kawadhi nyime ni Gavana ma Siaya James Orengo kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo witoko chik mar omenda mahigani midendo ni Finance Act 2023 kaka ranyisi mar ni osiro wach maduoko piny nengo ngima. Orengo mane loso liel moro Ugunja County ma Siaya wacho ni witoko chik mar omenda ogoni godit mondo lipot mar nadko pedhe nyim od bura kalore ni en gima dwarore ni otim mapiyo piyo. Orengo medo ni wach mar chochni e kinde yiero duto ma pacho ka osebedo ka kelo wich bar maduong' ne jo Kenya kinde duto mibago yiero e pacho ka gino mabende odwaro mondo mi orie chuth. Jatend kweth manok e od bura James Wandai mabende en jakanyo komiti mar twak nadko owacho ni giseluongo romo mar jokanyo tich ang'wen jumani mondo gitwak e wi lipot ma nadko golo. Kwa hiyo mimi nahimiza kwa Rais Ruto asingoje hii maneno ipite kwa bunge, kwa sababu kama amekubali kama kiongozi anaweza kusema leo ama kesho, lakini isipite kesho, ya kwamba ile sheria ilipitishwa ambayo inaitwa Finance Act itolewe mara moja, kwa sababu hiyo ikitolewa bei zitaenda chini na zitaenda chini ikipitia sheria. Hiyo ndio njia ambayo ni muhimu kuonyesha kweli sisi tunataka mzigo ambao iko kwa mkono ya wananchi ama kwa kama wananchi irudi. We are going to deliberate on the National Dialogue Committee report and take a position, take a common position that we shall